E weche goeko mabende timore aluora mag counties wa makaluo mond liete moheo 100 mawuok e gwenge ma Kolondo e Kabondo Kasipul sub county koro kwayo sirikal mondo owuog oko okonygi kata obedo ni giyudo kony mar chiemo kowuok kuom jochiw kony kata well wishers. Jatend gwenge mabende en Chiliel Manoeri Margaret Odema owacho ni kony magisebedo ka giyudo wuok e migao maok mar piny owacho Manoeri mar Andrea Patrice kata Foundation mar piny US. Odemo omedo ni sirikal nyaka koro chwal bade kendo okony mond liete makale achiedh nade mang'eny tok ka chuogi oseng'ielo rengo. Bende ogoyo erokamano ne director mar Foundation noero Manoeri Andrea Patrice mosebedo katero negi kony mar chiemo to pok giromo kodgi wang' gi wang'. Ago erokamano ne joka kata Foundation kuom timonwa maber kelonwa chiemo kendo wago erokamano mang'eny ahinya. Kata ka wanindo tieno to walamo nu Nyasaye mondo Nyasaye no med gwedhou kendo umed miyowa chiemo kaka wan mond liete man kae Kolondo village. Wan ka to wathagore onge ng'ato makelonwa chiemo. Erokamano kuom miyowa chiemo, chakuru chaku mednwa kendo. Sirikal mondo konywa nikech wan kar kendwa waonge jogo makonyowa. Koro nyaka sirikal konywa konya. Erokamano kuom miyowa chiemo mondo miyowa chiem. Kamokuongo ne usekelonwa kaendi gik moko michele, mogo, oganda gi gik moko te ne ukelonwa, wago erokamano. Mokuongo agone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Agone Nyasaye erokamano mang'eny mojose wuoye chuny jowa ma jokata. Gisetimonwa maber jowadwa e kinde mane wani e kinde ma corona mabeni wamoke matek. Ma samoro ne ok wanyal kaka mond liete. Samoro joma nigi joge gi ng'ato nyalo gone kona. To wan waonge kata ng'ama nyalo gonwa kona. To jokata no gonwa kona kendo wachiemo maber mana kaka joma nigi joutegi. Wagone gi erokamano kendo Nyasaye maduong' mondo med gwedhogi kendo med ting'ogi malo.